Mar tugo e lig maduong' ma pacho ka tim mar kata klab mar APS ma Bomet nigi wich bar mar yudo alap ma gibiro bago e tukegi ka patron margi ma en jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen lero ni tich mathoth nitie mondo giyud alap ma opuodhi. Murkomen nolimo alap ma Bomet Stadium kama timno timie orako margi kendo ma gibiro bagi e tukegi madala. Bang' rango chal mare, Murkomen olero ni alap oinga mochielo pap kaachiel kod ute ma jotugo loke lewni chal margi ok ni kare kadwaro nitie mar gerogi kapok tuke mag lig obagi alabno. E limbeno Murkomen ne oten kod jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli, jalup gavana ma Bomet Shadrack Rotich kaachiel kod meneja mar Sports Kenya Maurice Nyauke. Kwa hivyo hapa tumekuja kuona, tunataka tusaidiane kutengeneza uwanja hii. Tutakuwa na mkutano huko Nairobi kutafuta hela kidogo ya kutusaidia kwanza tutengeneze uwanja, tuweke drainage na kutengeneza changing rooms ya players ndio wakuwe tayari kukuja kucheza huko.